2010 ni mar ng'eyo ni to jaod bura kata MP tije adek ma katibo miye ka gin mage ni mar ka kisewacho moko dwa gedo nyaka ECD. Erokamano governor. Ber madwaro gero jochung dwaro kod tich kaka governors. But berie manyalo dwaro gero gigo to ene gi thuolo mar wacho no dwaro gero. Dan mok dwar gero to pondo bo pondi e bungu. Koro mondi ng'e gimo dwa timo bende onge. Kapok kidhi maboranya. Koso di bene jopiny giwegi ema ohero miriambo. Koso jogi osetimo nonro mar yango ni mae gima japiny dwaro. Koro kata kidhi e platform moro amora to mane gima iwacho ne gima gigombo winjo. Ok gima en. Piny dhi kadongo kinde duto. Ing'eyo ni jamiriambo ni magama tek. Nikech jamiriambo ng'at mok nyal kawo leave mondo dhi oyue. Nikech kokawo thuolo mondo dhi oyue to adiera nyalo po kodonjo gi e dhoot sama owuok cha ma adiera nyiedhre. Victor, adwa nachop ni chuny wach mondo men koro wawinj gima jopiny wacho. En niya, japiny nigi teko. Nitiere gik moko ariyo man gi teko e piny mamwalo ka kama Nyasaye nochwe wane. Mokwongo en pesa. Ng'ama nigi pesa nigi teko. To pesa ni thoth ne yudo ka en ga ilwet jotelo. Koro jotelo samoro jatiyo ga kode marach. Ng'ama nigi pesa, Victor, ibiro winjo kata ni wuon yawo. Wuon yawo ok riedi ka dhok dhi modho. Useneno wuon yawo ma bende odonjo gi dhano e laini en wach man ni ne golnauru meku go mondi kaeto dhoge modho kata ka ni iumbo gokinyi to en ok oried gi ji nikech yawo mare. Koro kosetiyo kaka jomodong' gi biro timo nade? Biro tuombo. Mar ariyo, teko japiny nigo to mana ka giriwore. Teko jopiny ni e numbers. Jopiny moke onge teko. Mae momiyo sama koro wachomo yiero mar 2017 japiny koro ineno ka josiasa garingo giduogo ir jopiny nikech sani koro gifwenyo ni kare jopiny nigi teko. King'iyo sama nchang'anyo mar Gen Z ni pacho kae manyocha jopiny okawie teko miyo article 1 mar katiba wacho ni sovereignty belong to the people cha. Ni neno ka neki wacho ni siri ni numbers. Ni malingling ni numbers. Tanzania ka na ineno ka nyo giwuok oko. Gigi bende timore nyaka counties. Jotelo osefwenyo ni sama jopiny onge achiel. Sama jopiny ok los gi dhok achiel. Mae momiyo wan bende kaka jofwambo nyo wabiro kech wafwenyo ni ka wan ng'at achiel to samoro weche nyalo bedie matek. Siri mar thomorni. Ma thomorni nyalo nego godo punda, Victor. Kata nyalo godo thuol man gi kwiri mang'eny. En nekech thomorni biro ka gi ng'eny. Koro kama thuol odolore cha to moro kawang'e. Jakom Raila Odinga ndalo moko nohero kelo kitendawili no ka ne ni e paw mar siasa. To nochiwo ne ji ni thomorni ang' biro donjo manyalo kayo kata mana sibuor mawuogi kama oninde. To king'iyo thomorni achiel to ok nyal timo gimoro. Ken ndalo moko wacho ni chir mar thomorni en chir mapek ahinya. Nikech kata mana tinga makunyo ndare mabiro tibiro neno ka ong'amo dhoge kendo embe orama na kai. To ka en achiel kamano tinyone, lakini thomorni manyalo moni kata in nendo gotieno ma kiwinjo ni en e kul kucho semonjo dhok to dhok ok nindi. To ka thomorni cha kwanye achiel kata gibiro ariyo be ginyalo timo gimoro. Itoe mayom. To nekech thomorni kata bing'eni nitie okoko. Moko madongo mineno kodonjo kuomi to en omako ka to machielo bende kangi biro mana winje ka osebiro nanga kibiro winjo to kare by the time ma thomorni maduong' ma oidho wi nanga cha ka wi to nitiere kaka mamoko ka nitie kama osechopi. Mano e kaka teko jopiny chalo. Jopiny mopogore onge teko. Jopiny mawuoyo gi duol achiel. Jopiny moramo ni wan to ma eni wachonwa to mae okitimo to gibiro gi duol achiel e jopiny man gi teko. Mane momiyo teko jopiny ni e ombulu ma gin godo. Erokamano. IEBC jawacho ni kura yako sauti yako. Yes. To sama koro wachomeni jopiny koro gin na kingi. Sama koro wachomieni king'iyo kaka gik moko dhi jopiny nigi teko. Okay, nyakura moge mano tielo mokwongo mar kaka wanene okinyi makawuono.